Odiechieng' machielo mwakelo ni chendo mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' kendo mor mokalo ni kawuono daktari wa oyawonwa dhot kama entiere mabedo bonyiso wa ni ka en kanye to en laktar manyinge ng'a olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano nyagi monyuongo, an iluonga na Guy Richard, an daktari mar wang'. An osio cataract surgeon, tatiyo Oasis Doctors Plaza ka emane ni jotuo na mag wang' kendo wapuonjo Musima University bende seche ma okatiyo mokane jotuo kwande. Kamano. Erokamano nya kaka laktar mar wang' en ang'o ma diwachi kotende kod chandruoge kata tuoche mag wang'. Tuo mane mar wang' mathoro bedo mang'eny mokalo? Tuo mathoro bedo mang'eny mokalo maseneno sani en tuo mar cataract. Yes, cataract. Iluongo ni chiero. Chiero ng'eny. Allergy ng'eny. Mago tuoche mwarado godo everyday kidhi e clinic tiyudo ka nitiere jo cataract, nitie jo allergy, nitie jo cataract. Iyudo diabetic retinopathies. Iyudo tuoche mag corneal ulcers. Yes, iyudo tuoche machalo kaka mag herpes mawang'o jok ma nikode immunocompromised body. Kuro gipogore. Kawuono diher mondo mwach kata wagomba ke tuo mane mar wang' Dr. Hagai? Kawuono wanyalo wache tuo miluongo ni diabetic retinopathy. Mano en tuo mamako tuo mar sukari ma dhiye wang' kethore nikech tuo ma in go e body mari mar sukari. Koro miyo wang'i tuo sukari donje e wang'i to ketho wang'i koro kinyal neno yo makare. Kamano. Mano en Dr. Hagai wantiere Oasis Doctors Plaza, olonye tuoche mag wang' kendo pimonwa kacha ni kawuono waketo maino e tuo mar sukari mabende ang' nodonji nyake wang'i mabiro ketho wang'. Mano romo nyisowa kata mano romo nyisi nyaka Ramogi ajwang' ni ponono ni nitiere kod tuo mar sukari to nyaka ibed motang', nyaka yud thieth mapiyo kaka dwarore mondo mi tuo mar sukari ni kik donje wang' madhi keth wang' nikech hinyruok mar wang' kata ng'ol mar wang' en achiel kuom ng'ol manigo gi tek mokalo. Daktari seche mwacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari ma odhi moketho nyaka wang'e. Tuo mar sukari mar wang' moro kang'eyo ni ji manyalo romo adi kata kwan oganda manyalo romo adi manyalo bedo kod tuo mar sukari daktari kapok wang'iyo ma koro chopo modonje wang'. Iyudo ni according to International Federation of Diabetes, International Diabetes Federation, iyudo ka giwachonwa ni ji maromo 540,000,000 ni kod tuo mar sukari. To iyudo ka 10.5% mar joma nigi tuo mar sukari mano gin about jok machakore higa 20 nyaka 69. Iyudo ka jogi nigi tuo mar sukari te e piny mangima. Mano en kwan mamalo mokalo daktari. Debedi ni ang'o matimore momiyo kwani ni malo ahinya machal kod mano nikech thuolo ni malo ni ng'at mantiere kod tuo ni onyalo dhi nyaka wang' moketho wang'. Iyudo ka tuo mar sukari kata ka koro waduogo e pinywa ka. Iyudo kaka koro kar Kenya ka. Iyudo ka nitiere oganda mang'eny ma tuo mar sukari ni godo to gikia ni gin gi tuo mar sukari. Wan kod survey ma nyiso ni 88% mag oganda jo Kenya pok nonyono hospital mondo dhi ocheki ni sukari margi chalo nade. Yes. Koro iyudo ka mano hinyo ji ok dhiga e wellness check-up. Ji rito nyaka yud ni gin gi tuo mar sukari, onyisgi hospital ni gin gi tuo mar sukari. Eka gidhi to eka ging'eyo their blood sugar level chalo nade. But en gima onego bed ni ng'ato onego bed ng'eyo wuotho dhi hospital to check to ng'eyo. Koro kia mar ng'eyo kaka chal ni chalo miyo ok ibed kod adiera makare ni in nyalo bedo gi tuo sukari or ng'ata nyalo bedo tuo sukari. Ji ok cheki. Koro mane momiyo iyudo ka namba ni malo saidi.
Debe ni okwache nikech ang'o, debe ni okwaka wach mar wellness ni matek nikech ang'o, nikech kaka iwacho no en gima nyalo kelo chandruok, to en gima kofwencho to mori nyalo thiedhi, mori nyalo gata, ang'o momiyo kwacheki, ang'o momiyo kwang'i? Ing'eyo jonyuongo, gima ng'eyo ni dhano ok dhi osiptal ka gimoro ok rami. Ka gima omoni nindo, kata laki omoni nindo the whole night kinyin ke dental clinic, to gima ni e dendi ma ok rami, tek ahinya mondo jowa mang'eny odhi osiptal. So it requires awareness creation to the people, mondo ji owuo godo, mondo bed ka ging'eyo ni kata okituo tidhi osiptal ticheko level, icheko blood sugar level mari, tinyisi ni mari is normal, tim kama gima mondo kik okethre kamano. Nikech wang'eyo tuo mar sukari modonjo nyaka e wang', wadwani mondo mwang'e ane wang', fuoni mopogore opogore mag wang', daktari, kod kaka tuo mar sukari ni moro nyalo hinyo fuoni gi mag wang'. Wachako kod retina. Ka mondo tuo mar sukari odonje wang'i, mokwongo ka isebedo diagnosed ni in gi diabetes, mane kaka dongere luonge, to diabetes ma in go ni is poorly controlled. To kendo bende iyudo ni samoro inyabedo kata gi other diseases machalo kaka high blood pressure giri. Koro iyudo ka seche ma in gi poorly controlled diabetes ni, to donjo, iyudo ka sukari koro cause damage to the small blood vessels inside your eyes, and then you start bleeding inside there, cause damage those small blood vessels mag wang', layer matindo tindo manie wang'. Iyudo ka sukari, effect ma sukari koro dhi damage gi, koro moko kuot to moko barore. Sama gibarore ni giolo remo, ka giolo remo to remo no donjo e wang'i, koro kinyal neno. Yes. Moko bende timo scarring inside the eye. Yes, kuro kinyal neno yo makare. Yeah. Seche machano timo scarring tiende ni? Oketo mbala. Kunde moko monego bedi ni tiyo tich mar neno. Kuro kosedhi oimo mbala to kineno. Samoro bende inyalo yudo ka gimoro mwaluongo ni edema en chokruok mar pi. Nyalo chokore kamoro ma iluongo ni macula. Kuro ka macula no obedo surrounded gi edema, tiyudo ka kuro in kod sida kabisa mar neno. Kamano. Ma en chandruok mabro chako mos, moro koking'eyo, okitim nonro, okicheki, ma okibing'eyo nitiere kod tuo mar sukari, mang' no dhi nyaka leche matindo tindo mag wang', ma ang' onyalo kelo scarring kata mbala, onyalo kelo pi mang'eny miwacho cha, kod weche makamago makoro ang' no mi ng'ato ok neno. Tudnwa mana matin daktari, gima ang' no timre e del, seche ma ng'ato nitiere kod diabetes related retinopathy, gima dhi timre e del ka nitiere kod chandruogni? Seche ma intiere kod chandruok mar retinal retinopathy, mokwongo ibiro yudo ka ok inen maber. Ibiro yudo ka sana kaka koro wan korka wang'e mo wang'iyo kabisa. Ibiro yudo ka jatuo biro ni ok onen maber. Kuidhi cheko wang'e, to tier machines mwacheko godo wang', to wabiro wang'iyo to waneno ni en kod retinopathy. Koro history be mwaseka kuom jatuocha bende biro nyisowa gik moko, ni biro nyisowa ni jatuo ni to nigi tuo mar sukari mokelo ne chandruok maduong' machalo kama e wang'. Kamano. Moro nyalo nyisowa kapono ni chandruok mar sukari ni mang' nokel mar wang' ni onyalo bedo noringe anyuola, koso joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar yude? Ya, tuo mar sukari ni yudo ka nitiere manyalo ringe anyuola, kaka diabetes 1 gi type 1 and type 2. Koro type 1 ni en thano thoro ringe anyuola. Koro yudo ka jomoko, yudo ka ng'ama tin nigi diabetes. To type 2 ni yudo ka en lifestyle. Lifestyle mar ng'ato nyalo miyo oyudo diabetes. Koro mae mang' diabetes biro chami god mos kikia manyaka wang' ochopi e wang'i. To ka en gimo yudi kotim gimo miluongo ni early diagnosis, tiyudo ka inyalo konyi wang'i mondo kik diabetes kethi. Awinjo kimulo lifestyle. Seche mocho lifestyle daktari, mani wacho ni ang'o? Kaka wadak, kaka wachiemo, kaka wabeta, mama oting'o ang'o gang'o mondo mi oganda opuonjre kokale chenro ni? Ma oting'o kaka ing'ini nitie jomoko ma kata koyudo ka lifestyle, you take a lot of alcohol, you take a lot of sugars, sugary foods. Yeni ng'ama nigi pesa nyalo chamo these fast foods, gimora mora miyudo, gimohero.
to kichame koluwore gi kaka health mar dendi require. Koro mane mang ni biro kelo ni chandruok mar blood sugar. Nikech ka in ka ng'ama ni blood sugar mung'eyo mosebedo diagnose, tinyise type of food monego cham. To ka ng'at ma pok ong'eyo teno chiema to obiro chiema like that, at the end of the day upumane wang'e kethore nikech pok no dhi hospital for check up. Mulna tudruok mantiere kind kong'o kaachiel kod tuo mar sukari, kati chaki mulna fast foods ma kaachiel kod tuo mar sukari, kata kwa duogo to abro ng'iya ne ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bed ni nitiere kod tuo mar sukari mar wang'. Ing'eyo ni chiemo mithoro nyiewa thoth giyudo ka gin chiemo mamilimili ma ji ohero. Yudo ka ng'ato ready made foods, yudo ka ng'ato nyiewa ice cream ochame kata mana dek in a day. Yudo ka jomoko kata ko yudo chai, yudo ko sukari giri oketa moko pimo nodwa keta di. To soda ko yudo to odwa madha moko pimo nodwa madha how many bottles, samonya madha kata mana pari in a day. To this will disorganize your sugar control system. Koro mago e gik moko nego bed ni tiyo godo seche ma kata ka in gi pesa ko nego bed ni ichama a lot of carbohydrate foods. Carbohydrate foods gi mamiyo wasida kabisa moloyo to gi chiemo moting'o a lot of fats. Yeah, miyo a lot of problems. Yes. Mulna kaka ng'ato exercise kod weche makamago, weche magidha piko kamora ma ng'ato dhiye. Yeah, koro in fact diabetes will affect you ka in kod gima waluongo ni physical inactivity. Tiende ni bet ka koro wabet ni tibeta the whole day. Koro kibet the whole day kata tiji dictate ni nyaka beda. Koro mane yudo ni yot mondo dendi sukari me dendi to kik yud tich. Nikech onego bed ni kitimo exercise iwuotho to you burn a lot of calories, you burn a lot of sugars in your body. To mae yudo ni seche ma oki itim mano to yudo ka sugar manie dendi is just being kept. Koro yudo ka at the end of the day this sugar bedo converted. Nikech the only way ma sugar tiyo go dendi and it has to be converted to glucose so that you can utilize it. To ka bedo converted to glucose to ini beta, you are inactive, you lead sedentary life, yot mondo yud tuo mar sukari. Yes. Wabo make gi kanyo mana matin nyakwara Mugia Jwang to kapo kwa make kanyo daher mana mundu mialuom ni gima daktari owacho ni lifestyle kakidak kakichiemo nyalo miyo ibed kod tuo mar sukari mabende nyalo lokore machop nyake wang'. Nyalo moro bende onyalo ringe anyuola, moro bende ijago no masa moro ok chap ni ahinya, ibro yudo ka ngima ni bro bedo ni koro sukari ng'enyne ikani aka ni dendi kanyo ikani okoti kaka dwarore to kendo nyalo kelo ni chandruok mar sukari mar wang'. Mabende wabo ng'eyo hinyruoge kata midhier ni midhi bedo godo ka itiere kod tuo mar sukari e wangi. Ka ngwaduogo nyakwara Mugia Jwang wabong'ia ne ni to ranyisi mage makineno tinyalo chichini nyaka bedie ni tuo mar sukari mantiere godo dendi ni osechopo nyaka e wangi kachiel kod moko mathoth omiyo kikisudi. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Duawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a got no opposition. One was got no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Apenji ajama mapema ni nyakti manyako mosomo ni ngato nyabukori ni mawach ni ngato rach to mbi ka okagino tikete pach moki verify ni ngano rach mani. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo mar sukari mamako wang' mabende Dr. Hagai opimono maler gigo manyalo miyo ng'ato bedo kode. Namba 1 kapono ni anyundu moro nitiere kod chandruok mar tuo mar sukari mar dela intiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Namba 2 kaka idak kaka ichiemo ichamango to gin gigo ma otimo mo mang'eny otimo sukari mang'eny carbohydrates mang'eny koso ginang'o gini michamo to tokise chamo ngima ni chal nade in jagono machapni koso in jagono mubeta beta ranyisi mage makineno tinyalo chichni nyaka bidie ni tuo mar sukari ma intiere godo ni osedhi nyaka wang' kanye ma wantiere daktari. Yes. Koro ranyisi mar tuo mar sukari moding'e ni e wang'i en mokwongo ka in ng'ama nigi sukari ibiro winjo kiol. Mano biro affect ng'ata ma nigi tuo mar sukari. Winjo kiol, feel some drowsiness,
Sometimes jomoko man gi tuo sukari yudo ka jomoko riere, luongo ni convulsions. Mago nitiere to komondo ng'e ni ene wang'i to koro yudo ka koro ineno kaka nyochi neno chon koro pogore ni. Kaka nyochi neno gik moko koro neno ka wang'i ok neni kaka koro nyochi neno. Koro momiyo iwacho ni sani adwa neno daktari, aneno ka wang'ani ok ane kuneno maber. Tindo kanya neno ng'ato kata ka wuok e diere e darangaya kae. Koro seche ge makibiro tiyudo ka wadhi cheki to wayudo ni in kod diabetes retinopathy. Mano en achiel kuom diseases mag sukari nyalo kele wang'i. To kapok wawacho ni in kode, nitiere test mwabiro timo. Watimo gimoro ni fundal camera, mano nitiere picha minyalo go e wang'i kanyo mondo nyiswa kaka wang'i chalo mwang'e ni mae en as a result mar tuo mar sukari. Wanyalo menyo gi machines ma wan godo kaka ophthalmoscope mondo wang'i ane ni to ang'o manie i retina iye kucho chalo nade, dipo ni effects mag suga osechopo e wang'i. To nikech ok ni kibedo diagnosed gi tuo mar sukari tise develop retinopathy, hapana. It will take ages to reach the eye, and you can prevent your eye from getting diabetic retinopathy by proper metabolic control or blood sugar. Yes, ki control blood sugar properly kaka daktari mari onyisi to take kata biro kaw muda mondo chopi e wang'i. Yes, so wanyalo minimize the effect mag sugar e wang' kata wanyalo prevent the effect mag sugar e wang' by controlling the sugar properly according to the instructions madaktari mamarwa omiyo. Yes. Moko chuno ni ji duto te mantiere kod sukari nyaka bed kod retinopathy. Oko chuno ni ji duto te man gi tuo sukari nyaka develop retinopathy. Yes, but ibiro yudo ka thoth jok matindo koyudo tuo, it will depend on the age of diagnosis. Kiyudo ka ng'ato bedo diagnosed with diabetes say at the age of 10 years, this person most invariably biro develop retinopathy ka ok obedo controlled maber. Koro manga manyaka ng'i kabisa. Yes. Mano e kaka itimo nonro, ng'ato kobiro iri to kamane kaka itimo nonro ing'iyo ikaw history mar ng'ato, bende anyuonde nitiere ga kod tuo mar sukari, winjo ranyisi mag dende, kaito wacho ni biro timo nonro achiel 2 3 mondo mi ing'i ka koro osechopo ni ene wang'. To kata kamano winjo kiwacho kacha ni ka wang' koro ok nen maber, wang' koro neno to koro chako lokore neno miri olo, mano kapono nitiere kod tuo mar sukari kachiel kod ranyisi mag tuo mar sukari mabende iwacho ga ni ok winjre ga nyaka idhi mapimi koka inyalo yudo ni nitiere kod tuo mar sukari. Mano biro depend on the duration mar diabetes. Jatuo ni biro nyisi ni osebedo diabetes for 30 years or 20 years or so or 15 years. Koro mano in gi very high index of suspicion mondo chak suspect ni to could this sugar have gone to the eye? Could it be news effect mag sugar usochope wang' moseketho wang'? Koro mane mobiro miyo icheko wang'ni makinli. To kendo be wadwaro ni sasa ma daktari moro diagnose jatuo for the first time ni en gi tuo sukari, to nyaka make sure ni jatuo no ng'i wang'e yore mondo bi ochek wang'e for retinopathy. To kata kok nyalre chieng'no tiyore another day mondo chek wang'e for retinopathy. Kamano. Ang'o methodno ka ndalo mang'eny kapok ochope wang', debe ni process ni ang'o matimore kore ka mumenyalo kaw kata higni kapok ochope wang'? It depends on kaka control. Ok ochuno ni once ni diabetic to nyaka develop. Tiende ni kaka control the sugar biro miyo delay, koro it cannot reach the eye. Ochopo manaka ne wawacho ni this is effect mar poorly controlled sugar level in the blood ema koro kuchope wang' to koro destroy the eye, koro miyo wa gimoro ni retinopathy. Kamano. Wantiere kod picha maber ka mar wang', daktari kaka nipimo ni wantiere kod fuoni mopogore ni wacho kacha ni sukari nyalo dhi maketh retina, sukari nyalo dhi machope leche mag wang' kata makel scarring kod gik makamago. E wang' ka bende wantiere kod fuoni mopogore. Fuoni gi duto te inyalo keth kod tuo mar sukari koso mantiere specific fuoni minyalo keth kod tuo mar sukari? Iyudo ka kama sukari ketho sana e wang' en retina. Makata king'iyo picha na man kanyo no biro yudo ka en retina. To retina no en membrane moting'o blood vessels e wang' kabisa, makoro en makamoting'o matindo kabisa ma sukari, effects mag sukari
ka okochope wangi to en gine magi bedo destroyed. Koro some of them kosebedo destroyed to yudo ka gi leak kata kos moko ni hemorrhages or aneurysms or wayudo moko ni cotton wool spots. Koro mago are effects maga ai man kod retinopathy. Yes, due to diabetes. Yeah. Mabedo wacho kacha ni jogo duto te mantiere kod tuo mar sukari nigi thuolo mamalo, lifestyle kaka ng'ato dak kod weche makama gipimo na weche mag diagnosis bende kaka thoro ga bede kaka itimo diagnosis. Iyudo ka koro gwenge bende daktari samoro waonge kod siptende minyalo timnwa nonro malong'o kaka inyalo pim wang'e yo makare. Tiwacho ni ka sukari obedo controlled maber to inyalo geng'e mondo mi kik ochop e wang'. Tuo mar sukari ni thothne inyalo pime kanye tipime nang'o mondo mi waikre mondo mi kik ochop kama okoro kethe nyaka wang'. Tuo mar sukari nitie pimo sukari mari ok en gima tek. En gima inyalo time most of our hospital kata mana at dispensary level. En gima pimo yot kabisa. Pia pima to ka yud ka sukari mari ber to you will be told to ka orach tinyisi ni dhi ne daktar. Koro iyudo ni hospital ma wantiere go tetete wan gi onge ma ok nyal pimo ni tuo mok pim sukari kech pime yot kabisa. Yes. Jatuo kata jatuo wuon yudo ka jatuo wuon pimo sukari gi wuon giwegi. Ok en gima tek ahinya te yudo ka wan okwacheki okwachek sukari. Makata kidhi od yath e pharmacy bende pod inyalo pimni. Kato nengo ne bende ok rach ahinya. Nengo ne ok rach, inyalo pime ni pharmacy, just walk there and say, can I test my blood sugar level in pharmacy, and they just test you there and you get the results. Yes. Kuom joma mine gi joma chuo daktari, thothne joma gi man thoro ga bedo kod chandruogni. Diabetes ni iyudo kong'eny kuom joma chuo moloyo joma mine. Joma mine man gi tuo mar diabetes moloyo joma mine. Koro that one translate ni in most cases ibo yudo ka kata mana diabetic retinopathy ibo yudo ka joma moromo mang'eny gin more of men than women. Kaman. Debe ni tudore kod lifestyle kaka tudore kod lifestyle to nikech yudo ka joma chuo kaka nawacho yudo ka to joma chuo indulge in alcohol a lot. To alcohol relationship mantie ni sami madho alcohol mang'eny, you will be interfering with your medication. Ng'eni ng'ato ka say ni ngi yath ichamo yath for diabetes to madho kong'o, chances are ni ibiro muonyo yadhi, ok ibi muonyo yadhi. To bende ing'eyo ni liver tiyo tijari o release glucose to the general circulation mondo iti godo. To kendo chake miye kong'o mondo break down. Koro ing'eni imiyo chuny tich matek. Koro biro yudo ka ok obi control gigi e yo makare. To tinde bende joma mine bende madha kong'o kaka joma chuo. Koro samoro nyalo bedo ni onyalo mako kong'o per se does not contribute ahinya. Yes. To en mana ni onyalo influence gi some factors. Onyalo miyo koro chiemo without control. Imetho to chiemo without control. To gik michamo gi are not gold with your blood sugar. Yes. Iwacho kata ni ka ichich ni nitiere gimoro marach tiringo matek mondo mi dhine ajuoga idhine laktar kaka Dr. Hagai gini. Ng'ato samoro osetimne diagnosis moyud ni nitiere kod tuo mar sukari, osechako neno ranyisi kaka ni wacho cha neno oselokore kod gik ma kamago biro iri. Iwacho kata ni ubro timo diagnosis e yore mopogore opogore, ibro ng'iyo wang'no, samoro bende ibro timo examinations mopogore opogore, history bende ibro kawo. Okang' mokwongo mitimo seche ma isetimo magi duto te thothne en gang'o? En ng'iyo kaka ng'ato muonyo yath sukari e yo makare koso en chaka thieth mar retinopathy? Ng'eyo ni mokwongo ka kise establish ni en gi retinopathy, nyaka ibed gi discussion mar this patient. To nikech you have to discuss with the patient the cause kaka type of treatment midwa miye, nikech ma will inform compliance. And also it also inform the achievement of the treatment. Nyaka u discuss gi jatuo. Koro jatuo nyaka bed ready to undergo the type of treatment midwa miye. Nikech nitiere various treatment ma wang' ni miye based on the type of retinopathy miyude godo. Koro or the stage miyude retinopathy.
Yes. Kamano. Moro mulda ni kaka stage effect weche mag treatment daktari. Kaka stage effect with mag treatment en samoro yudo ka korka diabetes, korka retinopathy chakore. Samo chakore ni kori yudo ka wanyalo miye some medications, ntiere yeth inyalo chwoe wang'e kanyo. Inyalo chwo gik moko, yath moko ni intravitreal steroids wanyalo chwoyo, moko ni Avastin, moro bende ntiere wachwo miluongo ni antivascular endothelial growth factor. Oro mano mago gik makwechwo to gi delay the growth mare development mare retinopathy. Oro it helps you to control the retinopathy kapok odhi the other form. Koro seche moyude ka korko chakore it yot mondo kubed controlled. Yes, inyalo timni kata laser. Yeah, laser is one of the treatment options. Minyalo time kapod en early stages. So laser ni en mana to help block the bleeders. To made of mondo dino go kude malo chwer ma bleed go into the vitreous. Yes, kaka hemorrhages mineno kanyo. Yes. Wabro ka uyoyo nyakora Mugejuang ka waduogo to koro wadonjo matut e weche mag thieth. Daktari wachonwa kata ni stage moyude retinopathy bro affect kaka ithiedhi kata type mar thieth ma ibiro chiw. Thothne gin types mage mag thieth, stage ka stage chal nade. Wabro joko kapok odonja ahinya kapok otegno kod kosetegno kaka inyalo tim mondo mi okony. Kae to bang'e wabong'e kaka wanyalo geng'o mondo mi kik ibed kod retinopathy ma bende en tuo sukari maketho kata rocho wang'. Makema kakanyo kikisudi. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah, huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Winja nyathina, ing'eyo keny en ga gima longa inya kuom ng'ama miyo. To wan mabochung' kodi. Sani Owadu maduong' okawo mwandu duto ma wan go. Chik achiel madwaro en nyako ni kik dag e dalawa. Wan waneno ni mondo koro wadog loka. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Geso kangeso, saparga chel mamidhiambo. Mbamba toko. Komaye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Ok
Ka. Kamwabro bodho. Manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Manera Movie TV. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang' ne kawado kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Kinde mar Pasaka niendi en kinde ma wa yangoe kendo wa hingoe ber mapolo timo ne oganda ma uyie kuom Ruoth Yesu Kristo. Jo Kristo bago nyasi mar yor msalaba mogik kawuono motelo ne nyasi mar Pasaka. The portraits that you see before you here today reminds us as Moabits that we lost courageous and dedicated officers and service members. Jolweny mapacho ka obago nyasi mar rapar ne mane jatend gi jamadar Francis Ogula kod joma moko chiko mane wito ngimagi e masira mar kalapapla. Watu 5 waliweza kupoteza maisha yao na vyumba 2 vikachomwa. Tumetoka pale mashinani. Tumekuta kweli ni kweli. Litgi kuyo kwako gweng' ma Metembe County ma Kisii tokne gi abich ma wuok e familia achiel kod joma wachore ni nodhi chulo kuoro e dalano. Machiegni kendo e tilo mogik mar penj laktar ka wantiere Oasis Doctors Plaza wantiere kod Dr. Hagai mabende en laktar molony ahinya e weche mag wang'. Kawuono wang'e tuo mar sukari mathoro mako kata ketho wang' mabende idendo ni retinopathy. Opimonwa kacha ni jogo mantiere kod tuo mar sukari ma pile pile mar del nigi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod retinopathy. Mak mana ni ok ni ji duto te mantiere kod tuo mar sukari bende nyaka bed kod retinopathy kai control kata kimuonyo yath kaka owachni kod laktar. Ponono ni oseyudi kod retinopathy daktari ni pimonwa kacha ni nitiere stages mopogore opogore ma bende boluwo kata bro chano yore mag thieth ma imiyo ng'ato. Nitemo mulonwa mana matin kapok otegna ahinya kidieny mar thieth. Koro wadonje thieth matut kod okang' kokang'. Kaponono ni pok otegna ahinya seche ma ine diere kod kosetegno mathoth thieth chal nade koreka. Awacho ni sama ochek wang'i to yudo ka pok effects mag sukari odonje wang'i ahinya, but yudo ka nitiere some elements mag effects mag sukari yot mondo chuoi sindene mana wacho kidieny mokwongo chande mondo control inflammation mania wang', mondo reduce swellings madibedi e wang'i, to laser bende wanyalo tiyogo kata mana early stages mondo wa block the bleeding blood vessels mar bleeding mar causing
impairment of your vision, itimone laser burning. Then nitiere kendo bende samakuro ong'eny kabisa, you can still Marokoro kose chako tegno. We call it proliferative. Koro ng'eni proliferative koro en wang ma it is koro or said destroy so many blood vessels, or said destroy all the other structures manie retina kanyo. Koro yudo ka en tich matek kabisa mondo okonye, but still pod based to kar daktari ma un godo biro nyisi kako negi bed kode, kaka online mar thieth biro chalo, kaka ibiro dhire mondo thiedhi, to biro thiedhi for how long, to biro thiedhi gi which method, to biro timo ni laser, koso kama entie no laser onge, obiro refer to other hospitals like in Moi teaching and referral hospital. Most of our patients ma dwaro laser ne wan gi laser Jaramogi ka, to neo bet ko yudom ng'ikruok matin. Koro for the time being biltuone pedo referred to Moi for laser. Kamano. Awinjo kiwacho laser ni en thieth machal nade titime nango daktari pimno mana matin. Laser ni is just a projection of energy in form of light rays to the retina. Mi wango godo bleeders mondo we stop bleeding. Just as simple as that. Enwengo chalo kaka wengo. And a beam of energy mabedo directed to a particular area in the retina mondo wang those bleeding blood vessels. Koro chalo ka gimodwa cauterize gi. Cauterize ni dwa ni stop bleeding kik timre. Yes. Manyiso retinopathy en gima inyalo thiedhi koso ntiere kamoko chope to ok nyal thiedhi. Kama kochope to ok nyal thiedhre kapo ni biro ka en too late. To wacho kaka wacho mokwongo ni ki control blood sugar malongo chien kucho to spare yourself of developing retinopathy, or you can delay its onset by proper metabolic blood sugar control. Yes. Seche ma ng'ato ntiere kod retinopathy daktari osebiro misechako ne weche mag thieth. Thoth ne mondo mi wang'e odoge wang'e maber kata makare nyalo kawo thuolo marom nade? My will depend ni ti yude ka koro ka gini chakore koso osedonjo stage. Mtie stage moro ma kosintim stage ma kochopo. So you will do your best, but you might not achieve much. Yes, but ki yude early stage ma wacho ma pod nitie small aneurysms here and there. Pod inyalo wango gi and there spot welding mare laser. Yes. Kilunga gi dokno. Welding. Yeah, even spot welding. Onyalo stop bleeding, right? Toki tiere samakoro wacho ni proliferative so everywhere is a mess. Everywhere in the retina is a mess. So you look at such people, in most cases they lose their sight. Yeah, in most cases they lose their sight. Mane mome wadwaroni, we don't want to reach that stage. We want to meet these people when they are still undergoing treatment in diabetic clinics. Koro one bende mome wadwaroni sama jatuono be a diabetic clinic, we meet them, check their eyes. You must have the eyes of diabetic patients checked once every year, or as regular as your eye specialist tells you to be checked. But ordinarily you never be yearly. Yes. Enango gini monego beni ng'ato timo ka achiel kod enango mo ng'ato konego beni timo seche ma oyudo thieth mag retinopathy. Wachak gi moko onego beni timo kata wadonje monego beni timo mondo mi ochwal chango ne mapiyo. Gimonego ng'ato kik tim seche ma he undergo retinopathy treatment. Avoid this, especially consumption of alcohol. Stop it completely. And sugary foods. Yeah, you reduce your sugary foods. Carbohydrates you reduce as reasonably as practical. Mondo kiki cham gi mang'eny. You take a lot of fruits, which will help you build your body and protect your body from other diseases also. Yes. Magin gik moko nego bede ni timo, kiki cham sukari mang'enya, akong'o we chutho, gik moko kaka carbohydrates maena okuon, mkati, yanya mkati marachar, chapata, mchele, gika inago, daktari wacho kacha ni duok piny, inyalo chamo mana matin mar miyo dendi teko matiyo tije ni,
to chutho nyaki duok gi piny kaito nyaki exercise bende mondo mi dendi ochapni mondo mi kiki kana mo mang'eny kachiel kod sukari e dendi. Koro wang'ene gik monego bende timo seche ma iyudo thieth mar sukari. Moro anyalo temo an bende daktari atemane achiel kapo nono ni muonyo sukari muonyo yath kako wachni kiki ngalri ne muonyo yath ang'o gini monego bende timo? Mano kiki ngalri nikech mane mwawache ni kithiedhi timadho ko wibiro wil gi sami muonyo yath koro ibiro ngalri gi thieth. Gimachielo monego kiki tim seche mithiedhi, make sure ni you control also the fats, intake of fatty foods. Nikech iyudo ka diabetes, seche mwatimo test ma diabetes, wachako gimoro ni lipid profile. Lipid profile mari ni be nyaka bed low, kik obed high. Kik bed gi mo mang'eny e dendi. Yes. Kik bed gi mo mang'eny exercise research. Yes, you must be active. Itimo ma proportionate minyalo timo. Okitima excessive. Mana mi body ni nyalo lawo tutu. Kamano. Gengo ber maloyo thiedho kapok wachopo retinopathy. Ang'o mwanyalo timo mondo mi kik wachop kanyo? Gima nyalo timo mondo kik wachop kanyo, one, wabed gi jok matimo exercise routinely. Kendo wacho ni regular exercise. Kiko bed exercise mitimo January tichak time February. Kata December. Ubedo regular exercise. Ubedo exercise minyalo contain. Kikitim gimoro manyalo hindri gimoro manyalo chako kila another medical problem kendo. To bende most of exercises mibiro timo ka gin kolwore kaka daktari mari upimo ni nyalo timo magi ma ipenjo daktari to yisi ni ka kuro sani an gima ere monego atim to ere monego kik atim. Then chiembi nyaka cham chiemo ma kori ma regulated. Ok bi chiema kaka normal person. To kendo timing mar chiemi, you know when to eat your food and when not to eat and how much to take. Mano is very important. Yes. Kaito bende mana kaka ne wacho kane wachako chenro ni tem matek kadi chiel donje clinic pim ni sukari intere ko tuo mar sukari kosi onge godo. Ka intere ko tuo mar sukari chak thieth chon kaka dwarore nikech ni wachni gini en gima kawo higni kapok ochopo e retinopathy ma ang' no mikoro nyaka remo wuok e leche matindo mag wang' kata sukari bede wang'. En donje clinic chek ni sukari. Kikirit nyaka ichak neno ranyisi koka icheko ni sukari. Daktari, en ang'o ma diher mondo mi kik wawil godo kotinde kod chenro ni kawatieko? Gima kik wawilgo, kik wawil gi mine ma expectant. Mine ma pek mondo wapar kabisa seche mwa gi pek wapar mondo wachek sugar level maggi, wang'e ni to sugar level margi chalo nade. Yes, sugar level margi chalo nade nyaka wa establish nikech yudo ka mine ma pek gi yudo ka seche magi pek tuyudo ka sugar control level margi ok bed ga maber seche moko. Koro gin nyaka kik wawil kodgi nyaka wachekgi. To gi nyithindo matindo bende wacheko, especially those from the families man history of diabetes. We must check them. Yeah. Nikech imulo mine mapek kata doko nine watieko, de wantiere kod mine mapek manyalo bedo kod chandruok e weche mag sukari diere mopek, magi ne dhi chue mokelne retinopathy tok kata kosekonyore. Nyalo bedo kamano, nitie moko ma yudo ka sukari chando gi seche mopek to kosekonyore to kendo sukari duogo mano mol. To moko nitie miyudo ka obeda kamano mochwere gi sukari no ero ma yudo ka en diabetic ma kata osenyuol pod en ma diabetic. Koro you still have to control nyaka thiedhi monitor gi. Erokamano Dr. Hagai aduoko ni erokamano mathoth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, wanyalo yudi Oasis Doctors Plaza, inyalo yudi kanye kendo? Inyalo yuda Russia, inyalo yuda Osima. Yes. Through my number, mine 0722 847 202. Inyalo nuoyo namba daktari? 0722 847 202. Erokamano ahinya. Aduoko erokamano makende kuom yienwa watim chenro mar penj laktar e Oasis Medical Plaza ka kendo waduoko ni erokamano mathoth kuom miyowa rieko mang'eny kaka wanyalo dak, kaka wanyalo chiemo mondo wageng' chandruoge kaka mag sukari ma bende nyalo dhi maketh wengewa. Erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kwaduogo tipo chak yawonwa dhot. Erokamano ahinya. Erokamano. Akawo thuolo ni maduoko erokamano ne daktari wa mano Dr. Hagai ma bende miyowa thuolo mar kelo chenro ni achiel kachiel kowuok
mawuok Oasis Doctors Plaza. Ne jogo mumio chendo ni obedo kaka enni, wiok nyalo wil mar duoko nuero kamano kamutingo jogo magin jogo picha, kamutingo Bensu, Mulindu kachiel kod Kamau. Ne lera ochung'nwa kod Newton erokamano ahinya, ne Washira mabende ng'iyo ni duol owuok maber waduoko ni erokamano makende. Ne nyadendi mochung'ne weche mag makeup Wendy Akinyi erokamano mathoth. Ne pie maro Eugene erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng erokamano nya wuod Migori kachiel kod producer na Perpetua Okoth, mano nyar Meja, aniluonga ni Ruth Otieno. Kikwi wil ni ngima en mwandu oriti masane.